bedo jotelo siwuok oko mo embrace gini koso jotelo gi luor ni ka ji okawo ombulu dhi gologi giluor nang'o kin ng'at ma tiyo to ng'eni mondo ibed jatelo nitie ji nogo kura mondo ibed kuro koro kopo ni luor is either nokitiyo maber mane gima dibed ni timre nikech ka waloso kuom jotelo waseneno moko kuomgi waseneno jaod bura ma Homa Bay Town Opondo Kaluma ka dhiro kata pages mage mondo mi oganda owuogo dhi ondikre ne chieng' Jumapil chieng' Ngeso weekend ni mana chieng' Tich Abich kata oganda owuogo dhi ondikre waneno kama gitimore e kaunti ma Siaya e kaunti mane wendi Homa Bay constituency Marian Karachuonyo bisi winjo jaod bura mari kowuok oko ka kono oganda mondo dhi ondikre waka gigo campaign en mane mikoyo wendi jok mago campaign sani gin jok ma gidwaro piny but of course mabe gima nawacho nyocha nitie achiel nawinjo umi moko e gweng' iyudo ka moko giwuok gin giwuoyo ka gichiko ji gik ma gibotimo negi maber gik ma sirikal osetimo koro wapango timonu kamae but aparo ni ema nanyiso ji kata kinyo socials gana nyisogi ni jobed motang' gi gik minyiso gigi nikech ng'ato nyabiro to odhi to mi promise mabe en owuon kata komiye telono in that docket ok onyal timo which gima koro kelo wach mar be wananchi sami jotelo wuok oko to nisogi be ing'e adieri monego be ni inisogi be gin aware ni ka ng'ato biro nano dwaro kura mar MCA onego be ni timo ang'o mondo koro kobiro to nisa ni odhi kelo na wach kata ni odhi gero na hospital ok ni ashangilia nikech onisa gima mit but ang'e maber ni kata ko NMCA ok nya loso hospital koro magi gik ma nawacho ni kata kopo ni ng'ato biro to ouso sera mage to sera gi gin gik ma adier mobotimo koso wacho nikech ong'e ni ji kia wendi kaka jogi poko chopo kata uso sera jipo ni giluoro mas moro jabedo kata giluongo ni educated populace jok ma jabedo ka ni gin jok mosomo jok mong'eyo adier koso gida ride kuom jok moko makia iwacho ni onge mar ng'eyo ma jogi bende ok gidwa mondo gikaw kampen mokwongo mar tero kura o kata kura opande maonge opande ok gikaw kura jomoko dong' pacho sani maonge kura opande nikech ok ginya kawo gionge kura nikech gionge opande ma ginyalo dhi go mbele mondo mi kaw kura mari bomi kibaji ni jogi dwa mana ponono gitele jogo ma obeta beta wanise kono kata ni tutam to gikonwa gimomiyo dwa tutam ikonwa one time to gikonwa gimomiyo wadhi wago ombulu e yo machalo kamae kibaji to nyaka magi nikech mokwongo ng'eni kang'iyo kata Luo Nyanza kachacha gik mang'eny ose shift politically sani oken sani ka nwan ga gi season moro mane Mosed nindo Raila ne biro to koting'o lwet ng'ato to ng'ane madhi kama chalo automatic koting' badi tidhi lakini sani koro wang'iyo gik moko se change nyaka ne baba wewa nitie gik mang'eny mose change wasebedo gi parties moko be aneno ka koro ji nigi membership Luo Nyanza wakachacha waseneno ka koro wan negotiate gi UDA broad based government waneno ka koro ji be ineno ka kiwacho ni nitie koro ji osechako ng'eyo osechako bedo mong'eyo gik matimore oseng'eyo adieri mano nyaka migi kibaji nikech gik moko change gik moko lokore apani magi gik monego be wawuoye ni sani political dynamics ma 2022 opogore gi 2027 sani ibo yudo ka jok makoro kwatimo education maber civic education to jibo ng'eyo the kind of leaders magidwaro kete tero miombulu to jibe koro bo bedo mariek ni ng'ani kobiro na gi gik ma oken adier to okay jibo ng'eyo nyaka track record ni ka 5 years nwasemi kura to ang'o misitimo ne jopiny to kopo alafu sani be ibo neno ka rawerni be chung gin jok ma confident jok ma can speak well in public jok ma has shown leadership in other spaces koro iyudo ka koro jok mane nitie mane otegemea ni party botero gi nyalodia nyaka gibed gi kibaji nikech wang'ne opani gik moko dhi lokore mopo king'iyo compare gi elections mokalo koro apani en wach ma nyaka chand jok machung' nikech koro wawuoye wach
registration tineno ka be tuko kadi campaign baneno ka jiwuok oko ineno ka nitie Gen Z yudhe mosewuok oko gidwa manyo kura matene ni last time kane ok givote nyaki in kaka ng'a chungo ne ging'e ni idhi lombo gi nade mondo gigoni kura kora pani dynamics opogore king'iyo kikompare gi elections mokalo erokamano ahinya iwacho ni kae gin jok mage bende giikore ne tich kata tich moro makare mokwongo gin jod bura bende gipuonjo oganda mopogore opogore nyakoro mogo jang ndikruok ma kamae timre konde ma opogore opogore kendo wamedo mana luoni kar kae kaunti ma Siaya itime kaunti ma Kisumu Mabei kod Migori kaunti ma Nairobi ka ng'ena manyo Walter Nyambaka kinde mabiro mondo konwa ni chuny boma Nairobi kae to ochal nade to oganda wache ang'o kotenore kod gigi duto mano mar ndikruok kaka jogo ombulu odiochieng' ma kawuono tarik 30 dwe mar 3 higa mar 2026 ka wantiere kar ka kodong' mana ndalo achiel kende to dwe ni rumo mano dwe mar 10 dwe mar 3 mano kama tie kar kae piny ni sipidi pok ochopo kata 4 mano chako chieng' tich adek ka wadonje